mar ndiko polise. Donge neno ka obila bende nominegi pok malach mano mar omenda. Edhi nitie budget mar ndiko polis. Aparo ne gi paro ndiko polise 10,000. To mano kata 10,000 no be en mana drop in the ocean. Nikech gimowinjo sirkal ng'i ahinya ni en ngima raia to gi kaka inyalo rit piny. To polise gi namba gi thin mana kaka iwinjo jo wawuoyo gi wacho. Taparo ni namba mathin no miyo iyudo ka police officer nyalo tiyo kata 3 months kapok odhi e rusa. Kendo tiyo okinyi gotieno. Kata mana maandamano ni inyalo yudo ji tinde riek ging'eyo ni ka polise obedo nyaka saa 8 to koro giseol. Koro jok madwa biro timo gigegi to chako donjo saa 9. Saa 9. Nikech sani koro polis mokwongo gichiewo saa 10 okinyi gidhi e drill, odhi opang gi, ok ginindo be malong'o, gidwa bedo ka Chiemo- samoro chiemo be bende ok samoro gichiemo onge. maber, gimadho mana chak gi mkati gokinyi. Koro ka gi saa 7 to jogi bende oseol. To system maber dwaro ni ka polis otiyo nyaka saa 6 to obedo replaced, odhi oyweyo to jomoko biro. To nikech watin gi polise e Kenya ka, o ma ok nyal timore. Emomiyo kata rita ma gitimogo ok nyal dhi maber. Omiyo sirkal owinjo ng'i yo maber plan minyalo ndikgo polise. E puonj an na japuonj. Sani nosendik ji 76,000. De ma bende ket affirmative action ni polise gi bende wadwa ndiko kaka ne gidwa ndiko jopuonj. Ma dobedo maber ahinya e Kenya ka nikech namba mar Kenya ka population odhi malo ma polise masani nitie ok oromo rito jo Kenya kaka dwarore. Omiyo budget mwaketo ni nyaka waneno ndik polise ma ok tin ne 10,000. Gichako go kamano. Kato gidhi mbele giket kata supplementary budget bende gichak gimed polise moko mondo miwa tich mayot ma rito kwe e Kenya ka to girito ngima dhano bende e Kenya ka. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' aneno.